Doho mamalo mogik koro ne owito oko ng'ur manyicha ne ochwala ka ikwedo godo kaka duol mar IEBC ne otiyo gi lony manyasani e tayo yiero ma okalo. Jong'ad bura e dohono koro wacho ni onge ranyisi moro amora mayango ni ng'ikruok ne nyalo bedo e yo mane IEBC ne obagodo yiero kendo kaka ne oor duoko kowuok e tesende mag luto ombulu nyaka e kar riwo ombulu maduong'. Edwin Okoth miyowa ler mathoth ewi wachno. Achiel kuom ng'ur manochwal e nyim jong'ad bura ma otelnegi kod ogai mar doho Martha Koome en ka bende masinde manotigo kod IEBC kaachiel kod mbui margi ne ni kod arita moromo. Jochwal ng'ur ne onyiso doho ni nonro margi ne oseyango kaka jomoko ma ok oyienegi donjo e mbuino ne odonjo kendo ne oloko duoko mag yiero man yoro kowuok e kuonde goyo ombulu. Mbui mane IEBC bende otamore yawo mondo gol ranyisi ma itero e nyim doho. Ask yourselves, have you been given access or have you been handed over to as a court the entire election infrastructure for the presidential elections 2022? The answer is no. It is in the hands of the smartmatics and they've said they shall not give you. Do what you want. IEBC ne oramo ni yawo sava margi mondo nyis kaka kwan mag ombulu ne ichwalo ne nyalo rocho arita margi. Duol matayo yiero no bende ne owacho ni ne ginono register mag jogo ombulu kaka ne chik oyango kendo kata bedo ni moko kuom masinde gi ne ok otiyo e tesende mag goyo ombulu ne ok orocho chenro mag yiero. Gikone Martha Koome ne ogolo ng'eto ewi wachno. Upon considering all the printing submissions and the ICT scrutiny and inspection tallying and recount report which fully examined the IEBC's result transmission system, RTS, we are not persuaded by the allegation that the technology deployed by IEBC failed the standard of Article 86A of the Constitution on integrity, verifiability, security and transparency. Kata ywak mane okinde Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ochwalo e nyim doho ni japiny Venezuela moro nenre ni ne odonjo e mbui mar IEBC no ma oloko duoko mag ombulu mag Form 34A bende doho ne ok orwako. Smartmatic was procured to provide the necessary technological infrastructure as IEBC did not have the capacity to do so. No credible evidence meeting the requisite standard of proof of access to the system by unauthorized persons was adduced by the petitioners. Wito oko ng'ur ewi yo manyasani ma IEBC ne otiyogo e yango jogo ombulu kod chwalo kwan mag ombulu mawuok e tesende go ombulu kuonde mopogore opogore koro luoko lwet IEBC mane isayo ni ne onyayo kuo mag ombulu ka gitiyo kod yore mag mbuigo. We turn to Form 34A for Gasharaigo Primary School, which was sensationally presented by Madam Judy Soweto, advocate, to show that one Jose Kamango accessed the RTS and interfered with the result contained therein. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. IEBC ne otamore yawo sava wang'ni mana kaka ne obet higa mar 2017. Okang' makamano koro medo pek ne ng'ata ng'ata mayudo chwalo ng'ur ewi kuo mag ombulu ma itudo kod mbui mag IEBC e ndalo mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Bang' doho mamalo